Gogo yi mondo puonjo exactly kama ibiro tero market magolemo ne ruka mano. Professor kabiro kuomi kapok wadhi yueyo ka intiere kaunti ma Kilifi okinyi makawo nikech wang'eyo ni kinde duto ka wanyiewo kata seedlings kuma wagologie thothne gibiro kod wanyalo wacho ni gin jwala moko miketogie ka titing'e makare kitere kuma idhi pidhe. To wang'eyo ni kindegi gin kinde ma koth chwe kendo wacho ni koth ma kamae ema ber mar mondo mi wapidh yien e kinde gi ma koth chwe. Kata kamano onego bedni kod kinde ma koro kosepidh yien onego bedni irito gi yo machalo nade, onego bedni olo negi pi kiwango maromo nade mar mondo mi kik nenre ni ponono waketo ne pi matin ahinya kata waketo ne pi mang'eny ahinya. Professor. Professor nyalo mana unmute mic Mario kwa winje yo makare. Okay. Wawinji koro. Awacho ni koponi opidhi yien ndalo koth kaka sani to onge tiende mondo oolne gi pi. Pi mang'eny towo tiend yien. Koro kopidhe kaka sa koth pod chwe to ung'iyo lengo, ung'iyo ka koth pod nitie pi, ka pod lowo nigi pi to weye to kochako tuo matin to koro nyaka chak mede mos. To ber yien thoth yien ni bang' muda matin ka tiende osebedo established osedonjo e lowo to koro onge tiende mondo med pi nikech yien opogore gi maua to yien opogore gi alote mabiro dwaro ni mondo omigi pi kuom ndalo mang'eny. Yien roots mage tiende donjo e lowo piyo to kosebedo established maber bang' ndalo matin dweche moko 3 kalo nyaka up to maximum of 6 months or even 1 year for some species to bas koro romo. Ok en gima kawo pi mang'eny. Pi mang'eny ketho tiendgi. Kae to mar ariyo nitiere mistake nikech aneno ka jomoko bende pidho yien kapok ogolo nylon. Jwala mabiro gi kodhi. Ka ber jwala mabiro gi kodhino dwaro ni ogole kae to seche moko inyalo yudo ki nitie yien mosebedo mang'eny e jwalano ma tiendene osekalo lowo mane jwalano. Tiende mosekalogo idwaro ni ing'ado matin, ing'ado mabiro oko kaeto bedo tiende manyien mondo sama yien chako dongo e lowo to chako soyo tiende manyien ochako bedo chalo gima chakore e lowo kanyo nikech koro chalo ng'ama oloko dala mane nitiere mar kalatas koro chako dala manyien ma tiendene ni free. Mana kamano. Aya adwa ni wadhi yueyo marwa mokwongo kinyi makawuono nyakwa Ramogi Ajwang' ka koro watwaka ewi yore makare mag rito yien mano tok pidho yiende odiochieng' manyoro ma bende noket tenge mar pidho yien e pacho kae ka bende jopiny kaachiel kod jotelo gwenge mopogore opogore nowuok oko mar pidho yien. Kosepidh yien onego bed ni ritogi e yo machalo nade. Mane momiyo wabago twak makamae mar mondo mi watieg jopiny yien mane ipidho nyoro kik tho to odonge e yo makare omed kwan yiende mwantiere godo e pacho ka. Wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak. Ote mioro bende abiro bedo ka somogi achiel kachiel kik idhi mabor. Unaona ni how much iko hapo? 1100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Haleluya, pak Yesu, inungani Kristino tieno, kataki hero Yesu nyale, ponono ni hero wendni, kidua ketika skisa timari, kwa mwono mari nyesaye, bonyeza *812*784#. To parne yani, Ramogi TV, ene od jower duto te, nyasaye ogwedhi, oting'i malo.
Gisechegi awinjo ka iyo wang' matek. Nikech anawuone mana chuno sarab mondo riwarus kamoro achiel gi nyakoni. Anu kadwa ni ji ochak paro niya ni in ning'e gimoro amora madhi nyime kae. To kendo kadwa pati ni oyud nying marach gi gima dhi nyime. Baba nowacho ni ka lwedo ni omako 12 to matin ni omako kaendi. Nowacho ni baba gi mama gibo duogo dala kae mondo gibed gi param. Riwri kodwa kawuono e penj laktar wadhialo World Diabetes Day. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya ka opuonjowa ewi tuo mar diabetes. Penj laktar saa 12 odhiambo, kik bai. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com wakanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Tubet! Kete manaka. Ochopo samakoro. Ramogi TV yango hike marario yamo. Tomae oknyal timore kayonge kaka jaera marwa. Tarika chiel dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo, John Junior kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod yore mag rito yien na yiende ma bende nopidho odiochieng' manyoro. Asingoni ni tok yueyo makawo madundo abiro bedo kasomo moko kuom ote ma usebedo kuoronwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abiro bedo kasomo gi achiel kachiel. Jackie Nyarmodi ng'isa kanyo ni morning, wacho ka ni yiende to nyo pidh ndi kendo selfie nyo gondi, but my questions were bende waborito gi. Mar ariyo penjo kanyo ni bende wabodoyo gi. Jotong' yiende onego ket chik mag ariyo penjo kanyo ni bende wabodoyo gi. Jotong' yiende onego ket chik mager mar tong'o yien kata bed mana ni in mipidho tong' achiel ipidh 3. Omedo kowacho kanyo ni wa protect yien from jamni kik kethi. Kasto bende jok ma ok experience koth pile nigi other options mag keto pi kuom yien gi. Mana pa ni en penjo ma bende openjo kanyo ibiro bed kiduoko no aponono jogo ma koth onge kinde mang'eny bende ginyalo olo pi ne yiende. Kaito wacho kanyo ni pidho yien onego bed frequently. Mano paro maleo kanyo. Omondi Lawrence wacho ni koro en mana olo ne pi aluora mare gi buya kik kethe. Ote machielo Dadumo Adams wacho kanyo ni onego koro wachiel kuonde mopidhgie. Kata kamano chiefs bende onego tim check-ups kaka yiende go dongo kuonde mopidhgie magin kuonde sirikala. Ote maleo kanyo ahinya. Ote machielo mar George Barasa wacho kanyo ni irito gi kod doyo pile mondo ombugu kik tem kata sudo machiegni. Ote machielo Marcelin Awino wacho ni ichielo kuma ipidhe yiende mondo jamni kik kethe ni yien kik keth ni yien, then sama iyweyo kula
kata losruok gwen iteko kaka mbolea miyo yien dongo piyo ahinya. Mago ote mabende joneno magwa medo chwalonwa kokalo yore duto te mag tudruok. Anyisi ni namba mar ote machuok 3 yaw thuolo Facebook kacha ibiro yudo wa Ramogi TV X @Ramogi TV. Adwa na chako di profesa. Iwinjo kanyo ka janeno marwa moro penjo ni kaponono intiere gwenge maponono pi kata koth ok chwe mang'eny. Bende oyieni mar mondo mi iol ne yien mipidho pi. Profesa. Professor Kwawinji kapotin wawinji koro wawinji koro yes erokamano ka yien potindo an agombo medo ga jiro ni sama kipidho yien ka ipidho yien e lowo motuo to pi piny mokwongo kwae tiiko yien sami kolo cha to lo kalo pi cha nie tiende piny ma koro kichaki ole malo chieng' mokwongo mipidho yien. Bang'e miye ndalo machalo 2 kaeto koro iolo pi kachelo kanyo. Nitiere kuonde moko motuo maonge pi minyalo olo, samoro in bende ng'at modich mionge seche te minyalo olo nego pi. Kinde ka kinde jomoko kawo mbugu kata kombeni moko mag plastic oketo to chwoyo piny kanyo. Koro pigcha dhi e tiend yien mos mos bang' ndalo manyalo romo juma achiel. Korumo to kendo chako medo. To chwoyo mos mos to dhi mos mos. Gima tek ni yien kapotin dwaro pi. To odwaro pi mana e kiwango moromo. Kik iol pi mang'eny mabiro miyo tiendene tow. To pi nyaka iriti. Koro gik moko ariyo ni kaporo tin to odwaro kamano. To kosebedo yien osebedo maduong' to tiendene ong'eyo, obiro tiende mong'eyo kaka okawo pi e lowo king'eny. Koro en ndalo matin kapod yien dongo e kiolo pi. Ok en tich mibiro timo ndalo mosiko. Kosechakore to koro iweya odhi kende. Koro irite mana gik moko machalo kaka pest, irite mana gik moko machalo kaka jamni kato dhi adhi nyime. Ilero kanyo makare ahinya. Julius Korkakori ka intiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono inyiso ni nyaka sani jogo maponono pidho kata mago yiende maga olemo nyaka bed ni girito gi e yo makare, ber ka giketo negi mbolea e yo makare. Nyaka sani koro ang'eyo ni nitiere kata jopur moko mabende odiochieng' manyoro ne okawo yiende makamago modhi puro. Kata kamano wang'eyo ni ponono nitiere kute moko manyalo ketho kata yiende makamago kokorit gi e yo makare. Inyalo mana nyiso ni gin kute kaka mage maponono nyalo ketho olemo mopogore opogore. To ere kaka inyalo ked kodgi? Ponono inyalo ti kod yedhe kaka mage mag nego kute makamago makata obedo no ketgi kanyo to ka olemo makamago sedongo ok nyal hinyo ngima dhano. Julius. Goero kamano kwang'eyo kokari to yiende mane wapidho gi seche moko wakawo yiende mo let's say wacho ni wakawo grafted mangoes nitie kama no tude gi jwala moro kanyo. Koro jwala ni e point no timo the grafted gimiluongo gi Kiingereza ni scion. Ko scion ema dhi dongo magoli maembe miluongo ni maembe dodo. Koro wan gi aina mopogore opogore. Koro nyaka tim sama idhi pitho cha kineno kosegolo oboke moromo nyaka igol ang'o jwala no mano mokwongo. Sama isegolo jwala no to ageno ni kama ipidhe no be isetimore nade edhi protect gi singly by kiketo yiende kata kuthe kata ichiedo kanyo kiso gimiluongo kata ni chain link kopo in gi pesa ma in gi nyalo machalo kamano. Seche ma gidongo gi kaka koth chwe kamani wan gi kutni mopogore opogore kaka iwacho moro miluongo ni aphids manyalo donjo e olemo mipidho gi. Koro aphids wanyalo tiyo gi yadhe duka mano watiyo ga ni mondo kik itiyo kode lakini as a last resort. Wan gi yiende ma kienyeji ma inyalo tiyogo ma wach kaka inyalo tiyo kata gi mwarobaine. Ka in gi pidho kama mwarobaine nitiere inyalo timo waluongo ga ni organic insecticide. Koro inyalo tiyo gi gima chalo kaka mwarobaine oboke ma itenego go inyalo kawo ikete ndo moro kanyo to budho kaka wik achiel kata lokore mana tin. Koro itiyo gi ratio mag pim ni iketo e gine mopoto no emitimo nade ikire gine mondo riembe kudni matimore nade machamo ni gini nyalo tiyo kata ga apilo be nyalo tiyo go wan gi gimo miluongo ni maua makech
gi kingereza iluongo ni tithonia. Tithonia be nyalo kawo to make your own concoctions to itimogo spraying. Koro wan gi other cultural practice kanyo nyaka kama iketo olemono nyaka idoye maber, nyaka orite nikech kudni ng'eny gi otimre nade, gipandore e bunge around kuma opidhe olemonogo no. Koro ginyuolo tong' e olemono, ka gisenyuolo tong' biro lap into kudi miluongo ni lava. Koro lava no ema chako timore nade, chamo ni it oboke no. Koro tinde gi kingereza luongo ni integrated pest management. Koro nyaka itigi aina mopogore mondo igeng'ane gimipidho no. Kendo kama olemo kipidho, nitie olemo ma ok ochuno ni ipidho maembe kama ng'ich ahinya, ok onodongo, obo kawo higni mondo chak golo ni ang'o, olemo kaka maembe dwaro kuonde moko maliet machalo kaka kuonde machalo kaka Suba, machalo kaka around Lake Victoria, nyalo pidho gima chalo kaka maembe. To gima chalo kaka avocado dwaro kuonde mang'ich machalo kaka Nyahera, kipidho di kuonde machalo kaka Maseno, yo Oyugis kucha nyalo pidho gima iluongo ni avocado. Kika avocado ipidho kamo mang'ich gine kaka ipidho avocado kama chalo kaka Nyakach, samoro bodongo lakini ok obidongo ma yud nyak madwaro cha. Koro nitiere site specific, yiende ka yien molemo gi kama itimore nade ipidho. Tinde wan gi temperate crops matinde wakelo machalo kaka apples, wan gi pears, wan gi plums, wan gi apricots. Matinde wafwenyo ni gigi nyalo dongo e thurwa ka. Mag jok mopidho kata apples, ng'eny gi timore nade, waseyudo kuonde moko Nyakach nyocha yudo ng'ato kopidho apples ma already ochamo, gin temperate crops. Koro sama maembe be dongo cha, nawacho ga ni seche moko wakulima onego ng'e exactly gima gitimo ne olemo, nikech samoro oolo maembe mang'eny to bang'e maembe go timore nade, kodhi go timore nade, lwar yote moko bedo gi moro, iluongo gi kingereza ni flower abortion. Koro wan gi yedhe machalo kaka phantom, wan gi yedhe machalo kaka acetone, waluongo ga gi hormones, inyalo kiro gi during the time mar flowering mondo i-prevent gimiluongo ni flower abortion. Flower abortion en mana ni ipidho olemo cha to kare mondo nyuol ni gimoro otimo abortion, kaka nyathi nyalo timore nade abortion. Koro olemo be behave the same, obo timo abortion ma koro olemo ni igeno mondo idhi ka ok ne yude. Koro nyaka tim some spraying. Tinde wan gi some friendly herbicides ma inyalo nyiewo from the agrovet ma inyalo tiyogo kuom rito olemo ni nogono nyaka chieng' ochagi. Kaito record keeping be very important. Ite mondo monitor gima timore ne olemo ni no, kik ipidhe tiweya always ng'iene kanyo. Nitie mbolea ma samoro olemo no okoso, omiyo ineno ka ite lokore maratong'. Koro dwaro mondo inon itudri kodwa mondo anyisi exactly ni tiyene gi gima chalo kama mondo iyud nyak ma dwarore. Ero kamano. Ilero kanyo makare ahinya, to bende kaka pile cheno mar mbakoro watudore kod jofwambo magwa mayudore counties mopogore opogore mar mondo mi wawinjane ni to gin to giluwo nwang'o okinyi makawuono. Gi thuolo ni adwani wadhi achiel kachiel nyake county ma Migori, watudore kod jafwambo marwe county ma Migori, mano Jo Juma ka entiere county ma Migori. Oyawre Jo Juma ka entiere county ma Migori. Migori ochiwo nado okinyi makawuono, to bende nyalo mana chwalo nwa twake county ma Migori kono. To kapok ichako mani nyalo mana ngiswa ni ni pidho yiende adi odiochieng' manyoro Juma. Erokamano Joyce, winji makare. Nya pidho yiende buora odiochieng' manyoro. Kwan yien mok tin 10. County ma Migori chendo ma pidho yien kaka counties moko ne odhi makare gwenge duto e county mangima. Ka bende report ma bende wuok kuom apis mar county commissioner yango ni odiochieng' manyoro kwan yien maromo 108 nyo pidhi kod piny owacho male e county ma Migori mangima. Ka bende county commissioner gi ngire Charles Ongondo ne otele chendo mag pidho yien e kar gwengo mag Kendege e gwengo mag Kuria East, kama chendo ni kanyo kende nyagi pidho yien maromo 10,800. Ka bende sub counties modong duto maromo 11 nyo pidho yien maromo 900 kumoro kamoro. Bende koro kelo kwan mag yien duto maromo 108 duto mano pidho e county Migori mangima. Okinyi makawuono antiere kod mokum jogo mosebedo okang' manyime e chendo go mag rito alwora, to ahinya mago mag pidho yien. Kodwa go kod gi mbaka mar ng'iyo ni to pidho yien en gima chielo, rito gi bende en gima chielo. Bende yien mwa pidho gi be wantie kod gi ni yien mwa pidho gi duto gibro chopo mago moti makare kaka wageno e chenro mano timro odiochieng' manyoro. Ka bende mi achiel kachiel mondo koro atwa kod gi mar ng'iyo ni to be wan okang' makare mar chopo kwan magino bende nyaka sani koro wageto kaka piny owacho. Adwa ni kichopo ng'ia, adwa ni kuonga je ichak na gi nyingi te ang'ano ni odiochieng' manyoro nyi pidho yien adi to odiochieng' manyoro ne chalo nade, be gima no agete pidho yien nyogik.
Erokamano George, erokamano Ramogi mangima. Tich manyo watiyo nyoro nyo tich makare sana. Amor nikech an awuon kaka an nya operate machine mar kunyo bugni miluongo ni earth auger machine. Kwa hivyo nya kunyo bugni manyalo chopo 1,200 kama. Mamano bende kar kwand yiende manyo akonyo ji mondo pidhi. To wan kaka riwruok anyalo wacho ni ei seche 36 mokalo yien manyo wuok e kuondewa mopogore opogore mag loso yien nyo nyalo chopo 36,000 manyo okaw kuomwa kendo mopidhi kuonde mopogore opogore. Kendo amor gi chenro ni nikech kako chakore ni maber ma gima oango timore piny Kenya ka iri mopogore ahinya nikech ker nyochiwo ne ji thuolo mana mar tich achiel kende pidho yien ma gima wasebedo ka wayigodo ka watime kendwa waywa ywaya ji ting'eni ka duolowa malo kuom ker to koro ber moloyo nikech oganda duto koro neno ni kar gini en gima kare kamano. Pidho yien en gima chielo, rito gi ben gima chielo. Be wan gi chenro makare mar rito yien mwa pidhogi? Ka wuoyo kuom rito yien koro kanyo chenro koro kanye monego bed ni piny owacho koro chako ng'iyo motegno nikech en gima osetim yien tiyo pidhi ndi kata kidok e sikul manisome nupidho yien to kawuono ni kidok e skundno pod ibiro yudo maka pod ipidho mana yien tieni ipidho to ji dhi adhiya to ma osetimore nyadi ng'eny sana. Nadwaro kwayo ni yien ma wapidho kik bed chiemb dhok, yien ma wapidho kik bed kar tugo, yien ma wapidho kik bed gik madhi twatwoya. Yiendi manyipidho in kaka japiny kaw thuolo ni mondo ing'in to yiende nigo gidongo koso in ibolo gi kuno iwuok idhi kumidhiye. To akwayo Kenya Forest Service nikech gine ma owenegi rito yien duto mosepidhi. Ka giyie to giti motegno wan bende wantiere kaka riwruok ma konyo e weche mag rito yien mondo wakonygi kama dipo ni tich gwenyo gi godo to wan tayari. E kar rito yien usebedo kupidho yien kuom kinde malach. Ere kaka uneno ga ne yiende umopidhogi gidongo makare ma dhano koro onego ng'e sama gipidho yien mondo girit yien gi? Wan ka wapidho yien wan kaka riwruok wapidho ga yiende madongo. Kwa mfano nyoro yien manyo wapidho matin mogik nyoromo mita 1 chiegni fut 3 mano yien matin mogik to nyo wapidho yiende moko nyoromo kata mana kodwa kama kung'iyo e mbui ubiro nenogi nikech wadwaro ni kipidho yien maduong' sa koth kama to ipidhe to kiloko ng'eyi king'iyo chien ineno yien ok ine nyathi yien ma pod olal e lum. Mano ero en okang' achiel. Okang' machielo en ni bur miloso ne yiendi nyaka obed bur moromo rito yien no. Kik obed abeda ni tekni igwe tholo igike wi lwanda iketo yiendi e wi lwandano koro yien tuo e wi lwanda kanyo tich mwatiyo odhi kanono to gigieki to chamowa pesa chamowa energy mang'eny ndalo ma walosogi koro ber ka ilose kuom dweche 6 kaeto kidhi ipidhe to kar omoye mondo mi otuo kata ochiwe ne jamni mondo mi ochame. Erokamano kuom paro machal koda mano awuo kod ng'ama chielo adwaro ni kuong iyang'nwa nyingi to ikon to nyipidho yien adi to yiendi gi be gin gino ne gidhi ti. Okay. An iluonga ni Pamela Mwanda. An Migori, an tree seedlings producer e Migori kae. Yes, koro odiochieng' manyoro neno odiochieng' makende kabisa. Pok waneno odiochieng' machalo kamano. Ma the president otimo maber mondo yang oket odiochieng' mana mar pidho yien kende. Kasto kendo gima ber ni neno odiochieng' moketi ma koth bende chwe mang'eny ma wan gadier ni yien mane wapidho kano pidhgi e yo maber to gin yien madhi survive. Yes, koro nyoro ne wapidho yien kaluwore ing'eni yien mopidhi to ok wanyal chiwo statistics mage but one from the nurseries during that period mane towards pitho ne wa produce yien maromo about 36,000 from our nurseries, yes, to be planted. Yeah. Yien mano uchiwo gi kaka ang'o ma upuonjo oganda no pidho yien tang'o musebedo kupuonjo gi rito yien gin ang'o ma ng'ama onego ng'e kosepidho yien ma rito yien gi? Yes, number one, yien mawuok e nursery gi yien ma very strong ma wan gadier ni kogik e field to gi survive maber gin yien mar well maintained kendo wa expose gi to hardship kapok otergi e field. Mano number one. Number 2, yien mora mora mopidhi kata ma japur pidho nyaka wapuonje kaka owinjo bed no rite. Mokwongo, yien ok owinjo bed exposed ne livestock nikech wang'eyo ni thoth le mwapidho e dala ketho yien.
Mar adek, yien nyaka do, kama pidhe yien nyaka do kendo nyaka rite maler mondo miye thuolo mar dongo. Kopo ni en diere chieng', to ng'ato nyalo kawo thuolo mar pidho kar yien morito, to ong'eni oneno ni oole pi mondo yien no odongi. Yes. Katieko kodi, kinde mokalo nuywak ni un gi yien malo milion 2 mapok nokaw mana jokudwa ni mondo piny owacho ojiw weche mag pidho yien. Sani kwan